Odiechieng' machielo, thuolo machielo, chenro machielo mar penj laktar. Biro ne achiel kachiel kokalo Ramogi TV kama bote e chenro ni en Ruth Otieno. Yena mondo mi warwake wendo wa obonyiso ni en laktar molonye weche mage kaito ne momiyo watwa kwa makawuono. Kata doko no sebo dainya to amor mokalo ni kawuono wantiere kode kendo ikore mar miwa puonj makende. Machiegni daktari. Erokamano ahinya, amor bedo kodu kawuono ka wadwa wuoye weche mag mine gi nyiri. An nyinga iluonga ni laktar Adhiambo Koga, anyaka no Kochogo, to an laktar mar joma mine. Laktar Adhiambo Koga, amor mokalo mar bedo kodi penj laktar bang' ndalo mathoth mokalo. Kawuono diher mondo mwago mbaka kotende kod chandruoge mage mathoro mako joma mine daktari. Kawuono wadwa go mbaka kuom tuo mar neno malo mang'eny. Mathoro mako joma mine kata nyiri matindo. Moro kapok wadonje neno malo mang'eny, wachaka ne kod neno malo, chutho ang'o matimore e dend ng'ama miyo momiyo oneno malo, kaito seche mwawacho ni ong'eny manyiso ni nitiere moro moko nitiere moro matina. Wachagi kanyo kaka wadonje twakwa achiel kachiel. Neno malo en gimoro mar chwech mar joma nyiri gi joma mine mondo mi ginyuol. Koro nitie kaka nyako kochako neno malo to nitie remo ma onego wuogi, to nitie ndalo ma onego wuoge. To kokalo kanyo koro obedo ni en tuo. Kamano. Kokalo kanyo to koro ong'eny to samoro bede malo nyalo galal kotere kod weche mopogore opogore makawuono mano kwa wuoyi. Kamano. Wadonje neno malo mang'eny. Koro neno malo mang'eny wawacho ni ong'eny ka kitiyo gi taulo mag ria e saa achiel to sepong'. Kata kineno malo kuom ndalo mokadho 7, kata ka koro neno malo ni moni mondo mi tijeni mapile. Ka ogeng'o ni kaka idak ga pile to waneno ni to koro kanyo wawacho ni neno malo mang'eny obedo tuo. Kamano. Ma e saa achiel ka itiyo kod taunde mag ria to saa achiel osepong' kendo machielo opong'. Kamano manyiso ni odiechieng' achiel inyalo tiyo kod taunde mag ria mang'eny mokalo. Mano en achiel kuom ranyisi manyalo nyiso ng'ato ni nyaka bedie ni ineno malo mang'eny. Kopogore kod taunde mag ria, yore mage ma kendo ng'ato nyalo winjo godo kata nyalo ng'eyo godo ni oneno malo mang'eny. Inyalo bedo ni neno malo mang'eny makoro kelo duono mag mar remo nikech ing'eni remo ema koro wuok mang'eny. Inyalo bedo gi olo mang'eny, kata iwinjo ka wirawira mang'eny, kata bari seche te sama ineno malo. Mago ranyisi moko makoro biro kelo ni neno malo ni ng'eny. Kamano. Iwacho kacha ni ng'ato nyalo bedo ni wito remo mang'eny, koro ibedo kod nok mar remo, ngimani ok bibedo makare. Ibo winjo ka wirawira, ibo winjo ka iol mang'eny nikech remo tin e dendi. Pimnwa tudruok mar wich bar kod wito remo mang'eny e ria kata neno malo mang'eny. Wich bar, koro nitie tuo miluongo ni anemia, duono mar remo kata nok mar remo. Koro ka remo tin e dendi, ting'eni remo ni ema ting'o muya. Ema ting'o muya e dendi katero kuonde ma onego muya ni oti. Koro ka muya ok oromo e obongo to kelo wich bar. Kamano. Mama timorega mana odiechieng' mokwongo mar ria koso matimore tok samoro ndalo kata 2 kata ndalo 3 koso odiechieng' mana mokwongo no kochako to ichako neno ranyisi gi. Ka remo duono ma koro wawacho ni en okalo, inyalo bedo nitie gimoro miluongo ni hemoglobin mapimo remo. Ka hemoglobin nie piny mar 5, tinyalo bedo ni koro wich bar gi ka wirawira gi olo mang'eny en pile kata ka ok ine malo. To nitie moro ka pod ok obedo matin ahinya, to nyalo bedo ni ndalo ma koro ineno malo no ema koro wich bar ng'eny, kata olo no ng'eny, kata ka wirawira no. Mama abende samoro nyalo dhi ne joma mine ma moro bedo ka kod wich bar mang'eny, kata ka samoro konen malo kata koneno malo ni moro nyalo bedo ni osebedo kowito remo mang'eny e ria, nyalo kelo ne wich bar. Kamano. Nyakwara moge jong mana kaka iwinjo no en Dr. Adhiambo Koga, olonye tuoche mag joma mine. Wang'iyo kacha wito remo mang'eny e ria kata neno malo mang'eny. Opimonwa kacha ni kitiyo kod taund ria achiel e saa achiel, mano en red flag, mano en ranyisi ni nyaka bedie ni gimoro rach. Dr. Steph nyalo pimonwa samoro ni to thothne jomage mathoro bedo kod chandruogni neno ria wito remo mang'eny e ria. Koro nitie moro mabiro ga ma wawacho ni timore matin to ok ni koro osebedo tuo ndalo mang'eny mar
nyiri makoka donje ria. Kichako ria higni mokwongo ka in pod in ng'ama nyako to nyalo bedo ni neno malo ni ok bi dwe ka dwe. Nitie dweche makoro oonge to nitie dweche makoro oduogo. Koro koduogo to nitie dweche mane oonge, oduogo kong'eny. To koro ng'ama nyako kidonje ria tinyalo wacho ni kuom higa mokwongo nyaka mar adek nyalo bedo ni neno malo pod ok bi kaka onego bi pile dwe ka dwe. Kaeto nitie mine ma koro dwa wuok e ria ka gidhi ka hormone koro lokore gidwa wuok e ria. Mano be seche moko nitie dweche ma ok gin gi ich lakini neno malo no lal. To inyalo bedo ni koduogo to oduogo mang'eny kaluwore ni kapod iwuok e ria. Mago nyalo bedo ni timore to ok ni koro ni en tuo malong'o. Kaeto nitie moko makoro nitie tuo modonjo makoro kelo neno malo no mang'eny. Wanyalo bedo ni gik moko otie od nyodo kaka fibroid ma wase ga wacho mbele kanyo. Kaka fibroid nyalo tie od nyodo. Kaeto koro keto od nyodo no bedo maduong'. Koro kineno malo to remo wuok mang'eny. Kaeto nitie moko ma hormone. Hormone manie ng'ama miyo nyalo bedo ni koro ok giring kaka onego bedi ni giringo. Nitie ndalo ma koro ginyalo bedo onego bed ni gimedore kaluwore gi chwech mar ng'ama miyo. Onego bed ni gimedore kato nitie ndalo ma koro gidok piny. Ka mano kotimore kar chwech kanyo to nyalo bedo ni kelo neno malo mang'eny. To nitie yedhe be ma nyalo kelo neno malo mang'eny. Yedhe mag family planning kata yedhe ma nitie tuoche moko mag poto mar remo imiyo ga ng'ato yath mondo koro remo no bed maliw kik gilos clots, gik mwaluongo ni clots. Yedhe go seche moko ka imuonyo gi to ndalo makoro ineno malo tineno ka omedore nikech remo no mondo mi ochung' nitie gik moko e del miluongo ni cells ma onego chunge ma remo no poti. Koro ka yedhe go geng'o to ineno malo mang'eny. Kaeto nitie moko be wawacho ni poko fwenyore. Nitie moko ma poko fwenyore ni en ang'o makelo neno malo mang'eny. Lakini thothgi ma poko fwenyore kitimo nonro maber tiyudo ni en hormone makoro chando ng'ama miyo no. Kamano. Maiso nitiere gik mang'eny mokalo manyalo miyo ng'ama miyo wito remo mang'eny e ria. Nyalo bedo ni nitiere tuoche mopogore opogore kaka fibroids, samoro nitiere hormones ma ok obedo balanced maber e del, yedhe kaka mag komo nyuol. Iwacho kacha ni samoro bende ang'o matimore? Nitie kata tuoche mag kansa od nyodo kanyo kata yo mar nyuol. Ka kansa odonjo kanyo to nyalo bedo no olosa adhola makoro kineno malo to owuok mang'eny. Kaeto bang' mano nitie be adwa wacho ni tuoche mag del mangima makoro nyalo ketho kaka remo poto. Nitie tuoche kaka mag sukari, tuoche mag thyroid, tuoche mag nyarogno kata tuo mar chuny nyalo ketho kaka remo nitie kako ringe del koro kelo neno malo mang'eny. Kamano. To in kaka jagono molonye e tuoche joma mine ma bende ineno joma mine mang'eny, aparo kamano inyalo wacho na ka en adiera koso ei yore gi duto te mane mathoro bedo mang'eny dobed nyithindo manyiri ma pod tindo, dobed joma mine makoro wuok e ria, jomage maneno remo mang'eny kata jomage mithoro neno mang'eny, tuoche kaka fibroids, tuoche kaka mag cancer, hormones ma samoro ok obedo kako obedo, yedhe ma ji tiyo godo, thothne mane mantiere e ong'ala mamalo. Koro tuoche makelo neno malo mang'eny luwore gi higa mar ng'ato. Koro nitie moko mathoro bedo mang'eny e joma nyiri. Mar joma nyiri thothne en hormone
ka idonje ria kaka wacho mbele kanyo kidonje ria to hormone nitie kaka pok gipimore maber koro dendi pod temo manyo kako nego koro pod temo manyo kama ulingo ni balance koro nyithindo manyiri to en mag hormone kae to ki iyudo koro mine ma nie higni mag nyuolgi to gik ma tie od nyodo ka opogore gi kansa koro wawach ni fibroid nitie moro miluongo ni adenomyosis emiyudo ka ng'eny ema kelo neno malo mang'eny kae to jok ma koro osechopo kuma koro gidwa aeria to nitie tuoche kaka mag kansa eminyalo yudo ni ng'eny kata koro hormone ka koro hormone dwa pogore mondo ochung neno malo koro miyono owuok eria koro luwore gi higa ma ng'ato nie kama waneno ka wantiere kod picha maber mokalo mana kaka ilero no daktari wantiere kacha kod fibroids wantiere kod polyps wantiere kod kansa mar dhod nyodo kansa mar lining mar nyodo to ok ang'eyo daktari kapo ni ng'ato nitiere kod polyps kata fibroids en ochuno ni nyaka ne malo mang'eny koso nitiere moko ma bende ok bi kod neno malo mang'eny nitie moko ma ok bi gi neno malo mang'eny luwore ni fibroid kata polyp no odongo kanye to en size mane yani oduong marom nade ema kelo koro neno malo mang'eny nitie mine ma kwanza kuwa kadho higni 30 to ng'enywa wan gi fibroid lakini gin fibroid matindo tindo koro ogikel chandruok mora mora to nitie ka koro gidongo madongo kabisa kata koro gine ei od nyodo ok gioko to koro gikelo neno malo mang'eny mamoko dongo ga oko seche modongo kono to kokel neno malo mang'eny ok okel Nyakwara Mugia Jwang nitiere kod penjo mora mora kotenore kod wito remo mang'eny e seche mag ria wantiere kod Dr. Dhiambo Koga e studio ka oikore mar duoko penjo duto te ma intiere godo in ng'ama miyo samori neno remo mang'eny kata ineno ka iwinjo ka gimi wito remo mang'eny samori in ng'ama dichuo ineno ka jaodi wito remo mang'eny mokalo to kodwa wuoyi ka intiere kod penjo ornwa SMS namba mar SMS en 23600 wakawiyo ka waduogo to wadhi nyime kikidhi mabor kata matin kikisudi Hire the right people at home and pay them their dues. Don't pay minimum wage, pay living wage. There's a big difference. This idea of going home up country to get someone who doesn't even know how to flush a bathroom, a toilet, it is wrong. If your goal is to do that so you can pay them peanuts, for sure you will have more risks than you imagine. So that's the other thing. So hire someone at home or the people you need around you to build that ecosystem so that you do the signature things that only you can do. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa. Kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyarkochia. Nyakochia, gokoko. Nyakochia, toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli kuri. Riwre uru gi oganda duto, kendo we uru wanyier ka gima okochuno ni ng'ato chul puothe no. Kokija richo, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka muponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Sing body watch
ng'uono mar Nyasaye. Kihero wendeni, bonyesa *860*419#. To parni ya Ramogi TV en od jower duto te. Wan wabiro pogre. Adwa ni wapogre odni diere mondo unumiya gima mara. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Adhiambo Koga. Wang'iyo kacha wito remo mang'eny e ria. Mano e kama wantiere odiochieng' ma kawuono. Daktari neno ka penjo pod ng'eny ka mokalo. Yiena mondo mi achaki ka koka wadhi e twak. Wadhi nyime kod twak. Kamano. Antiere kod penjo ka ma wacho kacha ni amoso kanyo Ruth an Judith ka intiere Kisumu osebedo dweche 5 ka okone malo to winjo ka iye rame seche moko be iye chuore. Penjna Dr. Adhiambo Koga ni shida nyalo bedo kanye. Entiere kod higni 20 to okoti kod yedhe makomo nyuol kata family planning. Nyalo bedo ni kaka wawacho wach hormone go. Koro gima da wachne ni mondo onyalo yudo kony, odhi osiptal, ibro pim remo, ibro pime picha mar od nyodo. Kaeto koro giyudo ni ang'o matimore. Kamano. Ero kamano ahinya. Ma thothne mano nyalo bedo hormones kaka mano nyalo bedo hormones. Pod en nyako matin. En nyako matin to nitie tuo mar hormones miluongo ni polycystic ovarian syndrome. Mano ema bedo ga mang'eny rowerni manyiri makelo koro neno malo nyalo lal dweche mang'eny kata higa. To ka odhi to nitie thieth minyalo miye mabro duoko kare. Penjo machielo wuok nwa kuom Linda daktari. Linda wacho kacha ni owuok e gwenge mag Gemkambare. Openjo ni entiere otiyo gi family planning mar higni 3 to sama odwaro neno malo to ochalre ni angna antiere kaka kiko wad sabro ng'iyo kaka abokete maber. Otima chelo bende wacho kacha ni iluonge ni Ken ka entiere Kisumu betiyo gi contraceptives kelo neno remo mang'eny to gin types mage to ere kaka inyalo konyo. Ang'endo penjo ni gin types mage mag contraceptives manyalo miyo ng'ama miyo neno remo mang'eny. Koro yedhe mag komo nyuol makelo neno malo mang'eny thothgi gin mag hormone gi. Hormonal. Kitiyo gi yath manigi hormone miluongo ni estrogen kata progesterone. Mago mimuonyo, nitie sindan minyalo chuoyi to nitie moko mikete bat e pien. To nitie moro ma be inyalo rwake od nyodo. Mago nyalo kelo neno malo mang'eny nikech nitie kaka giketho del kaka tiyo gi hormones. To yedhe mag komo nyuol moramora luwore gi ng'ato. Nitie manyalo dhi kodi maber to nitie manyalo kelo chandruok. Koro nyakitem kaeto ibiro neno ni mae kelo na chandruok. To ka en chandruok ma koro osedhi aming'a kata ochandi ahinya, tinyalo gole kaeto ichaki imanyo machielo. Kamano. Kapok adhi nyime kod penjo na neno ka akimulo weche mag fibroids, polyps to iwacho ga ni gik mathoro kuot e del. Tire kaka nyalo lokore kansa seche mamoko. Mulwa kar fibroids ka gichal nade ka tipimno kako timo od nyodo momiyo angre mono wuog mang'eny. To fibroids nyalo bedo kansa koso? Fibroids thothne ok lokre kansa. To magi mang'eny fibroid manie joma miyo ma pod tin, ma pod nyuol, ma pod nie higni mag nyuol gi. To fibroid ma kelo neno malo kata kelo remo ma wuok ka ng'ato sea e ria. To mano fibroid ma koro nyalo bedo ni olokore kansa. Mage fibroid ma wanyalo bedo ni waluor matin ni onyalo bedo kansa. Lakini thoth fibroid to ok lokre kansa. Nipimonwa kacha kaka oloko i od nyodo momiyo ka ng'ato nitie kod fibroids to onyalo yudo remo mang'eny. Fibroid ing'eni ka koro nisepimonwa lakini adwani mondo mi iler magodo matin.
Fibroid en otie leche mag od nyodo. Koro nitie kaka oketho kaka od nyodo no olosore. Nikech ing'e ni neno malo en ni i od nyodo no ema wuok to sienyore to koro remo chwer. To ka fibroid odonje iye kanyo to nitie kaka koro omedo kanyo bedo malach. Koro sama remo wuok cha to wuoke kama lach moloyo ka fibroid no onge kamano. Omedo surface area. Omedo surface area. SMS en 3-6-6 nadwa ni bed thuolo mokalo mondo mi penja Dr. Dhiambo Koga penjo te ma inyalo bedo godo. Antiere kod penjo moro ka daktari. Owacho kata ni iluonge ni Melda kowuok Kuobwai penjna ka en area ka gibiro tok ndalo 2 to giramo bang' onding'e rame nyaka iye bende rame. Bang' ndalo 2 neno remo bang' ndalo 2 ka bang' ndalo 2 daktari. Mano to koro nitie chandruok ma nitie ma onego non nikech neno malo en chakre onegine malo chakre ndalo 3 nyaka ndalo 7 kaito chung to kendo biro bang' ndalo 21 nyaka 35. Koro ka ineno ni cycle, waluongo ni cycle, ni bang' ndalo 21 nyaka 35 dwe ka dwe ineno malo, to mano wawacho ni mano kare. To ka koro en oko mar kanyo, ni nene mapiyo, makoro biro mapiyo kapok ochopo ndalo 21 kata ndalo 35 onyalo kadho to mano koro nitie chandruok ma onego idhi osiptal mondo pimi kamano. Nikech gikone bende podi bo wito remo mang'eny, seche miwito remo mang'eny ni kobiro mapiyo piyo moluore mapiyo piyo ka ndalo mane dwarore kapok orumo. Kendo ang' nomi complications mani wachonwa ka nok mar remo, wich mawirore kod gik makamago. Dr. Steph okinyisa ni to ng'at maneno remo madhi kinde malach, Dr. Koga, madhi kinde malach kata jumbe 3. Mano chandruok, mano nitie tuo manyaka non. Awacho ni okinya dhi kokalo ndalo 7. Kaber to en ineno malo ndalo 3, 4, 5, 6 kata 7. Kakoro en oko mar range no to mano nitie tuo kata chandruok ma onego non kaeto igoyi picha kata nitie pim moko mag remo ma laktar biro timoni kaeto ng'eyo ni en chandruok mane. Nikech ka neno malo no ong'eny ang'enya ok inya ng'eyo ni en chandruok mane, kata en fibroid kata en yath kata en kute mag infection modonjo, ok inya ng'eyo kapok ipimo nyako kata ng'ama miyo no. Aero pimnwa Dr. Koga, jatuo biro iri, ng'ama miyo biro iri, entiere kod chandruok osebedo koneno remo mang'eny, osebedo kowito remo mang'eny, moro complications osebede kaka ne itemo pimonwa cha. Itimo nang'o okang' mokwongo ma jatuo chopo iri? Kochopo to nitie koro nyaka penjo mondo mi one ni odhie e kon mane. Koro daktari biro penji neno malo ni osebedo nang'o, ni chako karang'o, sami neno malo no ang'o matimore, itiyo gi taulo adi, kata kantie rem mang'eny sami neno malo no e pinyi. Koro nitie penjo ma laktar biro penji mondo ne ni dhi ochomo kon mane. Kaeto nyako pimi, obro ng'iyo wang'i mondo one ka ponini nitie nok mar remo, obro pimo iyi, obro mulo iyi mondo ng'e ka nitie gimoro ma otiye. Kaeto onyalo nitie gik moko ma watiyogo mondo wang'i yo mar nyuol, mondo wane ka nitie gimoro motiye kata nitie gima wanyalo neno mondo wawach ni mae makelo neno malo mang'eny. Kopogore gi kanyo, kosepenji penjo to osepimi, koro terie tests. Nitie pim mar remo mondo wang'e gimoro miluongo ni hemoglobin. Hemoglobin ema pimo remo ni ochopo kanye. Koro bro neno ni en nok mar remo kata duono mar remo moromo kanye. Kaeto nitie picha ibro goyi mar iyi mondo wane e iye nitie gimoti kata nitie kaka obedo marach. Kaeto nitie test moko ma wakao cells e del, iluongo ni pap smear. Ka onge adhola e dhood nyodo kanyo to nitie
pap smear minyalo pimi kata ikawo sample matin e od nyodo mondo wang'e ka kaponi nitie kansa kata onge kansa kamano. Koro kosepenji penjo kata osepimo dendi kaito osetimo pim gi te, koro nyalo bedo gi gimiluongo ni diagnosis. Koro koni ni ma ema chandi. Koseng'eyo gima chandi hie to koro nyalo wacho ni mae thieth ma onego bedni ithiedhigo kamano. E seche ma mago dhi nyime waya line mar SMS bende namba mar SMS en 23600. Dr. Koga nitiere kod penjo machielo ka ama to kang'eyo ka ang' onyalo bedo kodwa chendo ni nyaka rum mondo mi owinjane kaka inyalo konye. Iluonge ni Rael ka nitiere gwenge mag Game, openjo kacha ni oneno remo diriyo e dwe. Mano wachako gi kanyo, oneno remo diriyo e dwe to rembe ng'eny mokalo, owito remo mang'eny mokalo. Owacho kacha ni inapita hadi kwa pad na huenda for 2 weeks. Mago e gik ma wase wacho ni kotimore kamano to mano ok ni kare, mano ok en chwech, mano nitie tuo manie iye. Koro onyalo dhi e osiptal mondo ne laktar mar joma mine, iluongo ni gynecologist, kaito bro pime to bro ng'ise ni chandruok ni kanye, kaito opango ne thieth. Penjo machielo wacho kacha ni iluonge ni Anyango, piny na laktar neno ne malo tinde ok bi kaka ne chon. Tinde ochako neno malo matin gimoro ndalo 2 kapok tarik mar neno malo ochopo. Bang'e to odhi malo ndalo 3 kaka pile, to koro en dweche 7 ka ok oti gi family planning. Debe ni ang'o marach kode? Ich bende onge go konyisa hike, lakini dagombo mondo mi awinj hike. Koro nitie seche moko ma chandruok mar neno malo nyalo biro kaluwore gi kakidak gi kumidake. To nyalo bedo ni neno malo ni lokore. To ki kwano tineno ni obiro kapok ochopo ndalo 21 kanise neno mar dwe mokalo no. To mano ok en kare. Mano onego idhi mondo pimi. Kaito nitie jok ma seche moko en ndalo 20 cycle no. Seche moko en ndalo 21, seche moko lokore obedo ndalo 28 kata 30 kamano. Koro mano onyalo bedo ni seche moko nitie chandruok mise bedogo ka ratil odok chien dichiel kata omedore dichiel, to nyalo kelo chandruok mag hormone, koro cycle lokore. Koro ka weight ni odok piny mapiyo kata omedore mapiyo to nyalo chando cycle. To nitie seche moko idar ka nitie nidake kama liet koro idhie kama ng'ich, to environment wawacho ni kamidake no liet no nyalo loko cycle makoro pogore. Lakini ka en oko mar kama wawacho ni normal range, ndalo 21 nyaka 35, to mano onego idhi osiptal kamano. Kare kaka ng'ato odagi kuma ng'ato odaki bende nyalo miyo system ne lokore kendo kako neno malo bende lokore. Kamano. Okang'eyo ni lifestyle kaka ji odak, kaka ng'ato chiemo bende nyalo affect kapok adhi e yweyo Dr. Koga? Koro lifestyle kaka ng'ato chiemo michiemo kata kaka idak, koro en odhie kor ratil. Nikech nitie chiemo minyalo chamo timedo ratil mang'eny kabisa. Koro ineno medo ratil no ema kelo lokruok mag cycle. Wadhi ka oyweyo nyakwara Mugia Jwang', seche mwaka oyweyo ni adona parni ni wantiere kod Dr. Dhiambo Koga e studio. Wang'iyo wito remo mang'eny e yore mag ria. Ka waduogo to wadhi online mondo mi penj laktar, kik idhi mabor kata matin kik isudi. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride.
Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riwri kod Trevor Ombija, Tich Adek, Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Wan wabiro pogre. Adwani wapogre odni diere mondo unumiya gima mara. This festive season, the open road is your invitation. Pack your bags, roll the windows down, and drive toward laughter, sunsets, and stories waiting to be told. Enjoy 3 nights of adventure and calm from Nakuru's Flamingo Field Lakes from 21,500 Kenyan shillings per person to the peaceful shores of Naivasha from 35,050 Kenyan shillings per person and the golden stillness of Elementaita from 29,400 Kenyan shillings per person. View travel, moments that matter, memories that last. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Mondo miyud thuma mar Exna kaka skiza tune mari di star 860 star 418 hash. Ramogi TV e audio thumbe duto. Abire thieth Bondo County Hospital. Ayudo ni thieth onge. Migomo nitie. Okwabiyie ni wati areas ma our safety is not assured. Chenro mar thieth norochore osiptal ma Bondo Sub County Hospital bang' lakteche ng'anyo ka giseyo monj manyicha monjgo jowetegi. Voters were seen photographing marked ballot papers, undermining the secrecy of the vote. Investigate reported incidences of intimidation and violence and ensure accountability. Riwruok maketo rameny ne yiero e pacho ka ilogo yango ni ng'ikruok ne obedo e yiero mokalo ma dundo manyaka IEBC kod jotim nonro omeny matut. At the end of the day, as a committee, we seek to ensure that this 10-point agenda is carried to its full implementation. Komiti majiwo keto e tim agenda mane ODM kod UDA oketo girimiti osingo ni winjruogego nyaka keti e tim kata bang' tho Raila Odinga.
Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Kidenyo mawachope ni ayaw line mag simu. Penjo duto te ma inyalo bedo godo gwa simu kijachir mondo mi penj Dr. Dhiambo Koga obiro duoki. Ka in ng'ama miyo ntiere gimoro mineno ka okare ahinya eneno ni malo onyalo bedo mang'eny mokalo, ntiere gimoro ma ineno samoro wuok clots mang'eny, ang'o manyalo bedo ni timore, isedhir laktar mopimi moyud chandruok mantiere, nothiedhi oduogo kendo koso penjo moro amora ma inyalo bedo godo Dr. Koga biro duoko. Kamano daktari. Kamano. Antiere kod penjo ka amo wuok kuom en Jane. Jane wacho kacha ni ntiere Kayole wacho ni fibroids osechande kuom higni 10 to setem gol negi to pok omako ich. Otim nang'o kata ang'o ma onyalo timo mondo mi omak ich? Fibroid ka poni gigeng'o mako ich to onego ogolgi gi iye kata gi oko. Koro nitie moko ma inyalo bedo ni golo to koro giduogo mapiyo moloyo miyo no thuolo mondo mak ich. To mako ich onyalo bedo ni ok en ng'ama miyo no kende kata ng'ama dichuo. Koro onego pimgi ka gin jariyo mondo ka koro ithiedho fibroid ni to onge chandruok moro kendo to ng'ama dichuo no en be en kare to koro nyalo mako ich. To seche moko onyalo bedo ni en gi fibroid to nitie chandruok moro kendo moluore ewi fibroid ni. Inyalo yudo thoth mine manigi fibroid to nitie chandruok kapo ni fibroid no ose yang mogol oko. Nitie chandruok mar tubes modinore. Koro ka tube odinore kata wagolo fibroid ni to onge kaka inyalo mako ich nikech tong' mar nyuol cha ok nyakalo. Kamano. Ma kata doko ni osetimne yeng'o to ber kodok ik laktar mondo mi menyi ane ng'ani to be nitiere chandruok machielo ma mone mako ich. To seche modhi e pim kik idhi kendi, daktari wacho kata ni ber ka idhi kod jaodi. Kamano. Wang'e yore mag thieth daktari. Yore mag thieth luwore gi chandruok ma osefweny. Koro ka en gimoro moti e od nyodo kanyo kata e yo mar nyuol titimone yeng'o luwore gi kaka obet. Ka oduong' ahinya kata koro nitie kaka okelo neno malo mang'eny to onego gole nikech nok mar remo nyalo hinyi, nyalo keto ngimani e kama ok ber. Koro onego yang'e mondo mi ogole. To ka en tuo mar hormone kata tuoche moko gi mag sukari, mag thyroid, mag nyarogno to nitie yath minyalo miyi mondo mi othiedh chandruogno. Kaeto kute mag infection nitie yath mimiyi mondo otiek kutego. Koro thieth luwore gi gimofweny. Ntiere ga penjo mothoro ga bedo godo mang'eny mokale chenro mar penjo laktar ni kapo nono ani othiedhe kaka mar fibroids othiedhe fibroids ochako dongo kendo manyiso ni chandruok cha chak duoko kendo. Fibroid nyalo duogo kendo sana sana kapodi ne higni mag nyuolgi to nyalo duogo nikech ing'eni gima tiyo fibroid en hormone ma nie del kako ochweyi no. Koro ka in ng'ama yani ithoro bedo gi fibroid to nyiso ni hormones gi od nyodo no nitie kaka gitiyo mondo mi gi dong fibroid no. Koro nyalo duogo. To nitie gik ma inyalo miyi mondo mi ogeng'. Daktari nyalo kawo simu mondo eka wadhi nyime. Kamano. Hello Doreen, penj laktar. Hello? Hello. Machiegni penj laktar. Hello. Wawinji penj laktar. Ne an kod penjo. Dhi nyime wawinji. An Judith. An gi higni 54. To pod adhi e period to remo biro mang'eny. Iparo ni shida nyalo bet nade? Kuom higni 54 kanyo wanyalo wacho ni pod en e ria nikech wuok e ria wachako gi higni 45 nyaka 55. Koro kisekalo 55 to ok ochung' to mano wanyalo wacho ni nitie tuo ma onego ng'i mapiyo. To kapo ni en gi higni 54 to osebedo kodhi e osiptal nitie pim moko
ma itimoga kata ka ionge gi tuo moramora kaka pap smear moro ma koro nyalo ng'iyo kapo ni nitie kansa madwa chakore. Kamano osebedo ka nikech itimo bang' higni adek onego bed ni itimo pap smear. Osepimi picha, osemenyni gi picha to onge gimoro ma otie e od nyodo kanyo. Mano wanyalo wacho ni en hormones makoro tugo kaka onego bedo sama del ikore mondo ochung neno malo kako ridwa wuok e ria. Ne wawacho chien kanyo ni nitie ji ariyo ma hormones thoro thago. Mago nyiri matindo madonjo e ria gi joma wuok. Nawacho kacha ni chenro ni en mar ji duto te, joma mine nyaka joma chuo. Antiere kod Simbo Mondi. Omondi, penj laktar machiegni. Omondi olalna. Wadogane e penjo machielo chama ni wang'eyo kacha weche mag hormones. Tiere gima ni pimo kanyo kane pok wakawo simu mar nyadendi matiere kod higni 54. Ne wawache wi fibroid maduogo. Koro fibroid kise aeria eka koro fibroid ok nya dongo. Fibroid madongo kise aeria to mano ng'enyne nyalo bedo ni en kansa. To fibroid ma en mana fibroid ma ok en kansa ni to kata ka oyang'e to hormones matiye cha nyalo tiye kendo. Koro ka in ng'ama miyo madwaro nyuol to kogol ni fibroid no to negi nyuol mapiyo kamano. Nyalo geng'o fibroid no. Nikech koro seche go space no nyathi nitiere, nyathi donge. Mori nyalo pimonwa science behind it. Nitie hormones, mana hormones gi. Ngeni hormones kaka Nyasaye nochweyo ng'ama miyo. Hormones ni nitie kaka gitugo. Gin hormones ariyo gi moko makonyogi. Lakini hormones ariyo gi en ga technical ahinya. Seche moko koro jopiny ok nya winje maber. Lakini hormones go nitie kaka oketgi mondo gitugi. Koro sama in gi ich cha, hormones go be lokore. Koro gibedo malo. To ka gibedo malo kamano to gimono gik moko ma ok en nyathini mondo odongi e yi ka. Ajere kod simp Judith. Anyalo kawo simp Judith? Kaman. Judith, penj laktar. Hello. Machiegni? Hello, Ruth. Machiegni? Hello. Wawinji? An Judy. Apenjo ni kopo ni ablid to biro gi wich bar matek. Nyalo bedo? Kanyo ka winjo maber. Wiya bara kabisa en mana dwe ka dwe kopo ni ablid. Seche ma diere mineno malo to wi bari kabisa. Adwa ni laktar konya. Diere moneno malo to wiya bara biro ga gi wich bar matek. Koro winjore. Dhi malo ni, neno malo ni. Nitie dong wasewacho ni hormones ema kelo neno malo ni, okelo cycle no. To nitie gimoro miluongo ni premenstrual syndrome. Ka idwa neno malo, nitie gik moko miwinje dendi, ranyisi mane koro remo dwa chwer. To nitie wich bar, olo, seche moko kata ikai gik makamago. To mago ka koro ok ging'eny ahinya, ok gimoni dhi mbele gi tijeni mapile, to nyalo bedo ni gin kare, iwacho ni normal. Lakini ka koro gikelo chandruok ni en wich bar ahinya, to mano nyaka idhi osiptal mondo koro pim ema nyalo ng'eyo ni en wich bar mar premenstrual no, kata en wich bar ma koro nitie chandruok mopogore. To ka en wich bar mabari ahinya, to onyalo bedo kata ni ok en opogore gi neno malo ni. Nikech ng'eni wich bar nitie gik mang'eny makele. Nitie tuo miluongo ni migraine. To nitie migraine ma neno malo ni mede. Ok ni koro ene ma okele, lakini mede. Koro nitie kaka ipimo to wanyalo pogo ni en wich bar machalo nade. Antiere kod Eunice line. Eunice, halo, penj laktar. Hello. Machiegni Eunice? Hello. Wawinji machiegni? Ma Eunice.
Napenjo laktar niya. Dhi nyime. Sama dhi malo to wang'a lil sana. Nyalo bedo ni shida en ang'o? Erokamano ahinya Eunice, to wakwayo ni kigo simu tidwoko dwond TV ni chien mondo mi wawinji maber, daktari winji maber. Kowinji maber to dhi yudo thuolo mar duoki maber. Winjo chandruog Eunice. Wang' malil no thothne en nok mar remo. Koro Eunice onego dhi osiptal mondo opim rembe. Kapo ni oyud ni en gi nok mar remo to nitie yedhe minyalo miye mondo omed remo. Wawacho ga ni gin supplements mag iron, madini mar iron. Imiye mondo koro remo kalosore e del to losore maber mondo mede kuma onego bede. To kakoro nok mar remo no ni piny ahinya, mwaluongo ni severe anemia, piny mar 5, kipime to en piny mar 5. To mano koro daktari nyalo ng'ise ni mondo mede remo. Koro nitie yedhe minyalo miye kata inyalo medi remo ka in gi nok mar remo. Luwore gi kamochope. Daktari antiere kod penjo moro ka ok ang'eyo, apani dhi bedo penjo mogik odiochieng' ma kawuono. Owacho kacha ni More Ruth, antie higni 43, 43 years. Penjna daktari niya, kaka noyuda gi fibroids, notimne operation, be nitiere kaka dotimo machako nyuol kendo. Kaito kopogore kod mano, Jackie kowuok Kisumu en gi shida. Owacho kacha ni noketo family planning mar higni 5. Noketo family planning mar higni 5. Chakre chieng' no, ochako neno malo September nyaka odiochieng' ma kawuono pod oneno malo, inaendelea and it's daily. Achak gi mokwongo. Higni 43 maning'e ni higni oseringo makoro inyalo bedo ni iwuok e ria. Koro kidwaro mako ich to onego idhi ir laktar mar joma mine, ibro pimi mondo ong'i kaponi tong' mag nyuol pod odong' makare ma inyalo nyuol. Kaeto ka fibroid no nogole, tibro goyi picha mondo gimeny kaponi fibroid no oduogo kata koro od nyodo no ni kare ma onyalo ting'o nyathi. Kamano. Koro ng'ama nie higni mag 40 nyalo nyuol, lakini ka nitie chandruok makoro okalo dweche 6 kapok imako ich tisebedo kitemo, to negidhi ir laktar mapiyo mondo ng'i ni nyalo kony kanye mapiyo, nikech ng'i ni higni dhi. Nitie kama kochopo ni tong' orumo to onge kaka inyalo konyi ma oko oketni tong' koae ng'ama chielo. Koro ka poni osebedo ko otemo ndalo mang'eny to onego dhi osiptal mondo pime. Ei dakika matin mokalo, nyadendi manoketne family planning mar higni 5 to osebedo koneno remo chakre ne ketne September nyaka sani to nene daily, wantiere December. Yore mag komo nyuol kaka wawacho mbele kanyo ginyalo kelo chandruok, iluongo ni side effect. To side effect achiel en ni koro neno malo nyalo bedo mang'eny. Odhi ndalo mang'eny kata koro kobiro to obiro mang'eny. Kapo ni koro chandi ma okinya tiyo tijeni mag pile, ochandi okinya timo kaka idwaro, to inyalo gole mondo mi item machielo. Ka osechandi ma koro okinyal bedo kode, to igole agola kaeto iketo ni machielo. Daktari, aneno ka thuolo wa orume studio ka, wach mogik minyalo weyowa godo en nang'o, to ponono ni ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye, inyalo leronwa mondo wagol twagni studio ka awatere oko kocha sama wadhi yude thuolo mang'eny mokalo mar go mbakani. Wach mogik adwa ni mondo awach ne rowere manyiri kata joma miyo ni kata kionge gi chandruok to ber ni higa ka higa kata bang' higni 2 idhi ir laktar mar joma mine ti iwuoyo kode, nitie kaka onyalo puonji koro machiegni one on one manyalo konyi mbele kanyo kiyudo chandruok tinyalo fwenyo mapiyo. Inyalo
sana sana nyithindo manyiri matindo. Ing'eni ka gidonje ria to nitie gik mang'eny ma ok ging'eyo koluwore gi weche mag neno malogi. Koro daktari no nyalo pimo ne nyalo puonje, to nitie kata puonjo kaka wan go e program ma kawuono, nitie moko mitimo e skul. Koro kamoro amora minyalo yudo puonj to negi iwinjo tipenjo kaito nyalo konyi mbele kanyo kata gi chandruok ma in go gi kanyo. Koro kik waket ni osiptal idhiye mana ka koro tuo osedonje. Inyalo dhi e check up, iluongo ga ni check up. To thothne wawacho ga ni annual kuom jomadongo. Mar nyithindo ting'ini opogore. Jomadongo ma koro gise donjeria to onego beni gidhi at least higa ka higa kata kikokal higni 3 kapok ineno laktar mar joma mine. Wanyalo yudi kanye Dr. Adhiambo Koga? An atiyo Nairobi kae, to wanyalo tudre e simu kapo ni idwaro kony kata idwaro mondo wawach moloyo ma kawuono. Namba mar simu en 0721 795 814. Nyalo nuoyo 0721 795 814. Erokamano nya daktari, aduoko erokamano makende. Ageno ni odiochieng' machielo kwa luongi e chenro mar penj daktari biro wago e mbaki puonjo ogandawa. Abiro. Erokamano ahinya. Ne Dr. Adhiambo Koga waduoko ne erokamano makende ne oganda duto te momiyo chenro ni obedo kaka obedo. Aduoko ne erokamano mathoth. Nyaka kendo odiochieng' machielo iluonga ni Ruth Otieno ka wawacho ni ngima en mwandu, orituru masani.